Penje laktar ko kalira mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu wa timo mos kote record ng'ukruok mar yore mag tudruok wachako chenro modeko matin. Kata kamano amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio. Abo mie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari penj laktar. Erokamano ani luonga ni laktar Reno Omoro anyar Awasi Ponge kendo an daktari mar weche mag lak. Erokamano nyanyara Awasi kawuono diher mondo wago mbaka kotenre kod weche mage. Kawuono adwani wawuo e tuoche mar ringruok mar lak. Mane madwani wawuoe. Moro kapok wadonje twak mar ringruok mar lak adwani mondo wang'e ni to dhok nitiere kod fuoni mage, wantiere kod lep, wantiere kod lak, wantiere kod ring lak, wantiere kod wi dhok bende malo kanyo magi duto te nitiere e dhok mabende gibedo ga kod chandruoge mopogore opogore. Kata kamano kawuono wadwani ringruok mar lak mabende jomoko luongo ni gums mabende thoth ne ji ok nega ka gimonego beni rite yo maber. Daktari kawuono idwani mondo mwapuonjre ang'o kotenre kod tuoche koso abong'eyo tuoche duto te mag ringruok mag lak. Wadwani wang'e ni tuoche mag ringruok mag lak ikelo gang'o to kendo gin gik mage manyalo miyo iyud tuoche gi mayot gi kaka inyalo ng'eyo ka in gi tuoche gi kaka be inyalo thiedh tuoche gi. Wang'eya ne gigo makelo chandruoge kata tuoche mag ringruok mag lak. Kamano. Koro e lak wantie ga gi ringruok mar lak to be wantie gi chogo ma lak nie iye. Koro samoro iyudo tuo e ringruok mar lak makoro ringruok mar lak kuot to kendo chogo inyalo yudo tuo e chogo mar lak ma iyud ni chogo kethore. Koro iyudo ka gik mamako lak e dhogi koro otuo koro laki ok nyal bedo motegno e chogo. Kamano. Erokamano ahinya mabende seche ma irito dhogi seche mirito lekeni nyaka irit ringruok mar lak. Iwacho ni kacha ni wanyalo bedo kod tuoche mang'eny mopogore opogore. Tuoche mang'eny gi mage mathoro mako ringruok mag lak. Koro ka wawuoye tuoche mag lak mang'eny ma ji mang'eny bedo godo entie kuot mwaluongo ni periodontal disease. Koro mano nitie aina ariyo. Inyalo yudo kuma koro ringruok mar lak kende ema kuot kata kosabedo ahinya tiyudo ni koro odonjo nyaka e chogo. Koro mane madwani wawuoye kawuono ne wach mano ong'eny kendo ji mang'eny ntiere godo. Kamano. En kuot mar ringruok mar lak nyakwara Mugi Ajwang'a mabende wachonwa kacha ni koko ng'ito bro donjo nyaka e chogo. Ponono ni weye modonjo nyaka e chogo en ang'o kata hinyruok mage kata pek mage ma idhi yudo. Ang'o manyalo miyo ringruok mar lak kuot daktari? Koro ka wantie kaka wasawacho ga mbele kacha wantie ga gi kichiemo kasto chiemo nitie madong' e dhogi kata kimuonyo nitie madong' to be wantie gi kudni e dhogwa nitie moko mabeyo ka to nitie maricho. Koro chiemo modong' e lakino kodonjore gi kudni manie dhogi mienore e laki to koro kokiluok laki maber to mienruok no ochako bedo matek e gima iwinjo ga kwa luongo ni tata. Koro chido matek no ema miyo ringre mar laki chako kuot to nyalo donjo nyaka e chogo. Kamano. Ma en chilo mabende biro kotenre kod lak ma samoro ok oluok maber kata dhok moko luok maler tok ka ji osechiemo. Kaka iwachonwa ga pile pile ni ber ka ng'ato rudho lekene diriyo odiechieng' okinyi kaachiel kod odhiambo. To kore ka abende inyalo kudo pi ponono ni chamo gik moko mantiere kod skari kata gimoro amora. Seche mar ring lak osekuot ma chiemo dong' ka kute gi odhi modonje ma gidong' ka odhi kuot kaeto. Koro iyudo ni ka kiyudo tuoni to koro ringre mar lak okuot to kendo bedo marakwar to kendo chako wuok remo. Koro iyudo ga jomoko ka rudho lak gi to giwacho ni gineno ka remo wuok. To koro ka mano oluoki to nyalo konyo. Lakini kokidhi mo othiedhi e tuoni to koro donje e chogo. Kodonje chogo tiyudo ka laki koro chako bedo mayom yom. To kendo koko thiedhe to lak ni nyalo kata wuok. Obedo mayom yom mowuogi. To kata koko wuok tiyudo ka osongo ok en kumonego bede cha. Makoro kichiemo tiwinjo ka rem ntie ki itemo chiemo. Wantiere kod picha lero ka kidienje mopogore opogore mag tuoche mag ringruok mag lak. Picha mokwongo aneno kanyisowa kacha ni healthy manyiso ni en ringruok mar lak maber mokalo. Daktari dwani mondo mi lernwa okange makoro chop e kidieny mar 4 mabende wawuoyo odiechieng' ma kawuono en level 4 kanyo donge machiegni daktari. Koro mae kuma lak ntie i chogo
to bentie ringre mar lak oko ema waneno ni. Koro kichako yudo tuo tiyudo ni ringre mar lak no ema kuong chako bedo makwar, chako kuot to chako wuok remo. Kasto koro ko oko thiedh ma to koro dhi e chogo. Koro king'iye ka to koro laki kae king'iyo kuma chogo gike to gika ineno ka chogo onge koro mamako lak mamako lak kai mamiyo lak tegno ei chogo. Kasto koro ka pod oko thiedhe to koro chogo chako rumo. Chogo chako rumo to be ringre mar lak be chako rumo. Koro ibet ka kind laki gi oko laki e ng'ut lak kama onge chogo to be onge ringre mar lak. Mane tuo mar ringre mar lak. Kama mondo mi owuog e healthy mochop kama koro wawuoye ni. Ma en gima nyalo kawo thuolo marom nadi daktari? Koro dwore nyalo bedo dweche 2 dweche 3 kokithiedho. Koro ochakore gi mos kama to koro kithiedhe gi kama tibedo maber. Lakini kirito mogik kue to koro ka chogo mar lak osayudo tuo to kata koro thiedho konyo mondo kik obed marach ahinya. Lakini koro chogo ok nyal duogo. Koro kamane kako okethore. Koro emomiyo ok onego bed ni warito ga. En momiyo wasawacho ga mbele kachacha ni luoko lak ir daktari mar lak onego tim dichiel e higa. Diriyo E higa. Ok dichiel? Diriyo e higa. To koro jok mosechopo kachacha to koro time matin ahinya ding'wen e higa. Lerna ni chandruogni ong'eny kuom jomage. Koro chandruogni mokwongo jok mok rudh lakgi. Koro kokirudh laki maber kaka wasewacho ga gokinyi gi gotieno kapok inindo tiyudo chandruogni. Lakini ahinya be wanene kuom jok manigi tuoche moko kaka mag del, kaka mar sukari mwawacho ni diabetes. To kendo minewa samoro sama in gi ich cha to kata ka isakadho higa mwawacho ni isachope menopause cha. Nitie gik ma pogore e dendi to nyalo miyo iyudo tuoni mayot. Paro be king'eny godo intie gi weche machandi mwaluongo ni stress, mano be nyalo miyo iyud tuoni. To bende wantie gi jomoko ma tuoni nitie e familia gi e laini. Iyudo ni kwargi ne lekege wuok ne wach tuoni wuongi. Koro imbe yot sana mondo iyudi. Lakini gigi te ok nyal kelo tuoni kirudho laki maber to be chiemo maber. Ichamo chiemo maber mok manigi skari mang'eny cha. Koro weche gi kaka mar tuo mar diabetes no iyudo mana tuoni kabe omedore gi koso luoko dhogi maber. Ma po nono ni intiere kod chandruogi gi duto te. Intiere kod tuo mar sukari kata diabetes, intiere kod higni mang'eny kaka ng'ama miyo, intiere kod ich ipek kaka ng'ama miyo, to pod irito dhogi maber to ok nyal bedo kod chandruogni. To po nono ni ok iluok dhogi maber to intiere kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod chandruogni. Ma nyisowa ni nyithindo kata joma pod higni tin mondo giyud tuoni nitiere to ok ng'eny ahinya koso? Ok ng'eny ahinya. Tuoni mondo nyathi oyud tuoni nyaka bed ni koro ok orudh lake sana. Lakini kiyudo ni jok madongo, iyudo ni jok ma igi osakalo kaka higni 30, iyudo ni nus jogo nitie gi tuoni ng'eny sana. Koro iyudo ni jok madongo kisakalo higni 30 to inyalo yudo ni in gi tuoni. To kendo koro ka igi dhi koro gik higni 65 kuro koro ema ng'eny sana. Koro ong'eny sana e jok madongo koingo nyithindo. Wabong'ene ranyisi ma kiwinjo kata kineno to nyalo chich ni nyaka bedie ni sechako bedo kod tuo pien lak kata tuo ringruok mar lak. Daktari opimonwa kacha ni chogo chamore kato ring'o bende dok chien. Ibiro yudo ni koro nitiere thuolo maduong' e kind chok lak kata kind ring lak kod lekeni ma koro ineno ka gima lekeni boyo. To ok ni en lekeni boyo, nitiere chandruok. Adebed ni en achiel kuom ranyisi koso yenwa wakaw yueyo waduogo bang' thuolo machok mokalo. To seche mwakaw yueyo orna ote machok ka nitiere kod penjo. Namba mar SMS nitiere screen mari en 236 nono. Kwa duogo to wachako gi penjo koka wadhi nyime e ranyisi mag tuoche mag ringruok kata pien lak, omiyo kik isud kata matino. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Look, who is it?
E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Josiaya untie. Tarik 3 dwe mar 7 higani, kaunti ma Siaya obagonu nyasi mar tipo e alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga Stadium. Kamibro yude thuolo mar nyiso talanta mari kod riekni ma in go minyalo sung ne jopiny. Tudri kodwa e namba mar sime 07221385976. Oteni okelni kod County Government ma Siaya bade mar fwambo gi keyo weche mong'ere kaka Directorate of Public Communication. Niti, an kae aheri gi chunya te, aheri. Koro ine kaka wiya ok tigi sani. Ok ine ka an achung' mana kae ka wuoyo gi pichani. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Nwari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Mabede daktari pimoni obiro kwa rito dhoga makare. Wacho kata ka beto ni gobeni wadhi ir laktar mar laka diriyo e higa mondo mi oluoka weri gi tuoche ma kod thiedho mondo mi oluok leke wakachiel kod dhowa. Ranyisi mage makineno daktari tinyalo chichi nyaka bedie ni chandruogni osechako donjo. Koro mokwongo mibro neno en ni ringo mar lak kuot. Koro ka ineno ka ok chal kaka ne chal chon. To kendo kirudho laki to remo chako wuok. To kendo king'iyo ringo mar lak tiyudo no ineno ka nitie remo mawuok e ringo mar lak. To kendo king'iyo kuma ringo mar lak nitie ineno kodok piny. Ok ene ng'ut lak kumonego bedega. Iyudo ka odok piny. To ka kendo mae odhi mbele sana to iyudo chiemo chako donjo e kinde mag laki manyaka koro idhi gi toothpick eko inyalo golo. To kendo laki chako bedo mayom. To kichiemo iwinjo ka samora amora mi injako chiemo to nitie rem. To kendo leke gi iwinjo ka gima ok gin strong gi songo mane kaka inyalo ng'eyo mokwongo. Mano mokwongo. Kato mar ariyo kaka inyalo ng'eyo? Mar ariyo en koro dir daktari nyisi. Newach ka koko chakore ma koka ochako matin cha mwaluongo ni gingivitis. Koro gingivitis en sama kuot ni mana e ringo mar lak kende. Joma ng'eny tek mondo ging'eyo, ok inyal ng'eyo maber. Lakini kidhir daktari mar lak, to nyalo ng'iyo, to nyisi ni isachako bedo gi tuoni. Koro ka
joma ng'eny gi dala inyalo ng'eyo mana ka koro osachopo ma koro remo osachako nyaka wuok. Nipimo no kamoro ni samoro kineno gik moko kapono ni ok iluoko lekeni e yo maber to nitiere gik moko ma moko maloko rangi e lak. Mano bende nyalo bedo ranyisi. Thothne gigi chako ga bedo e lak ka lak ok oluok kuom thuolo marom nade maber. Iyudo ni kinde ka kinde kichiemo ichako yudo chiemo modong rachar e lak kama. Koro mano kata kichiemo sani kokirudho laki kawuono kiny inyalo neno ka nitie chilo marachar lakini ok otek ga. Lakini mae koro ka okirudh laki maber to koro chako bedo matek kamae dwe achiel ichako neno ochako losore mana matin to ka pod okiluok laki to kidhir daktari to koro chako bedo mang'eny kama to samosa chopo mang'eny kama ring'o mar lak osadhi nyaka piny osadok piny nigi piny ka tok nigi malo kama koro ka ibedo gi tuoni mokidhi thieth to koro ringe mar lak dhi to chogo bedok piny kamano. Chogo dok piny. Wantiere kod picha mabende nyiso ranyisi machielo mana kaka ineneno nyakora Mugi Ajwang'. Daktari opimonwa ni gigi thothne gidongore kama mos kaka imedo weyo kokiluoko lekeni e yo maber. To bende ne wasebedo kod chenro moro daktari ni kapono ni weye mochopo ka to koro kati rudhi mirudhi kirito ko bi wuok koro ka en kama. Mok nyal wuok nyaka ibir daktari wati gi mashin cha mondo wagol. To be ka wasagolo iyudo ni joma ng'eny chako chandore gineno ni dambiro ir daktari ka laka omoko maber lakini koro daktari oluoko to koro laka chako yiengni tiyudo ni omoko sani ne wach gigi tek ende momako laki lakini onge gimo mako nini ring'o mar lak osadhi piny ka chogo bo osadhi piny ka koro wan kwa gole mondo koro kik ring'o mar lak dhi rum moingo kanyo tiyudo ni koro laki chako yiengni to ji mang'eny neno ga ni koro ok onego bed ni gidhi gi luok lak gi ne wach yiengni no lakini kokiluoko shida bedo mang'eny tabu moingo kae. Adwa ni mondo mi wakuong watiek gi kama wantiere ni seche moyiengni ni idhi mondo mi ogol ni chandruok ni mondo mi kik ibed kod tuo mar ringruok kata pien lak kato lekeni bedo chako bedo mayom. Koro kamano nitie thieth minyalo tim bang'e kosal gimokuongo thiedho tuoni nyaka chak gi luoko maber koro nyaka luok magol mano lakini nitiere thieth minyalo tim minyalo med ni ring'o wanyalo golo ei lembi to waketo kanyo lakini mano en thieth mar pesa mang'eny to kendo ok omok ga maber kaka mane Nyasaye omiyi cha to kendo chogo inyalo med ni molos gi lwet dhano lakini ok omak maber koro emomiyo wadwaga ni mondo kik ji yud tuoni to kiyudo ibiro chon kapok ochopo kuma koro leke gi yiengni mondo thiedhi gi chon. Ng'eny lakteche mwabedo ga gode chenro mar penj laktar wacho ga ni geng'o ber moloyo thiedho bende giwacho ga ni kapo nono ni nitiere gimoro matimore e dendi kokirite maber to kata tem time machal nade to ko bibet kaka Nyasaye nochweye mana kaka winjo Dr. Rono Dr. Omoro pimonwa ni samoro inyalo we kiwacho kacha ni ibro lose to obro kelo ni chandruok gikone diagnosis abiro iri ibro ng'e lak kaka chali bo ng'e ring lak so nitiere kaka itimo diagnosis imiwach ni to en tuoni nikech tuoche mag ring lak bende ng'eny mokalo daktari. Koro mondo wang'e ni intie gi tuoni mokwongo nyaka wang'e koro ka wang'eyo waneno chilo machal kama e laki to kendo waneno ring'o mar lak okuot to kendo wuok remo mano mokwongo wang'e ni in gi tuoni to kokadhore gi mano nitie kaka wapimo ga nafas mantie kind ring'o mar lak gi chogo koro ka waneno ka chogo ni osadhi makoro tie laki nenore kamano te kaka wapimo to wang'eyo ni mae in gi tuoni to kendo nitie picha ma wagoyo picha no bro tang'onwa ka nitie chilo moramora e bwo ring'o mar lak to be ka chilo kamae picha ni ber sana mae ber koro kamae ineno ni ring'o mar lak gi chogo onego chop e ng'ut lak kama kae nyaka piny kama lakini ka in gi tuoni to koro ring'o mar lak dok piny chogo be dok piny koro yudo ka tie laki nenore oko kama to mayo monego bede I chogo to kendo wanyalo pimo waneno ni osarumo marom nade to kwa goyo picha to picha be tang'onwa kuma chogo chope gi kuma onego bede koro mano nyisowa ni in gi tuono kamano.
Picha ni ber mokalo kendo ma anyiso wa tuo ma wawuoye, chandruok ma wawuoye, kendo daktari ne pimonwa e yo maber mokalo. Koro wabiro bedo kod picha machielo mabiro nyisi ring lak makare kata ring lak mangima ma onge kod tuo ni, kaeto watang'oni kod picha ni ma daktari bendo pimonwa kacha ni ma en achiel kuom ranyisi madongo mokalo mabiro nyisi ni intiere kod chandruogni. Ni wacho kacha chiemo makare gin mage seche mwamanyo picha no. Koro chiemo makare mokwongo gik sukari mar rito lak gi ring lak. Koro gik sukari rach ahinya. Emomiyo wawacho ga ni kinyalo chamo gik maonge sukari. Koro wawacho ni olembe ber sana, gikonyo luoko laki, to be koro gikonyo dendi nyalo kingo tuochegi. Bedo gi rateke mag del. Bedo gi rateke kamano. Koro wahero sana olembe kaso gi chiemo maonge sukari ahinya. Koro gik mohero madho kaka soda gi gik manigi sukari, mago rach. Kendo nyalo miyo iyudo tuo ni mayot. Kamano. Gimite monyiso waka ani kapo nono ni wanyalo chamo chiemo kaka olembe. Picha ni bera chuth. Gima ni nyiso wacha daktari. Koro kama picha ni ber. Kibiro ir daktari mar lak to wapimo. Nitie gima wapimo godo kama. Koro nitie ranyisi ma wang'eyo ni mae to ni kare. Wang'eyo ni mae ni kare. Lakini kisachako yudo tuo ni, to ko omedore matin to wang'eyo ni ine mokwongo cha. Mano wacho ni en gingivitis. Koro mae en kuot mar ring lak kende. Ma poko chope chogo mar lak. To koro ka dhi mbele kochakore koro yudo ka chogo chako rumo. To ko wapimo cha twayudo ni donjo iye ahinya moingo kako nego donji. To koro kae iyudo ni ringo mar lak osayudo tuo ni sana, to chogo bo osadok piny sana. Koro kamane kaka dhi. To ka chopo kae yudo ka onge chogo to onge ringo mar lak. Koro kamane kaka inyalo ng'eyo. To be kwago picha wagoyo tang'onwa, waneno ka chogo mae kae. Iyudo ka chogo osawuok e ng'ut lak, osadhi piny kamae. Koro kamane kaka wang'iyoga. Koro kibiro nitie ranyisi pimo mwapimo, to be wago picha machal kama mondo nyiswa. Ipimo nwa maber mokalo kendo ipuonjo wa maber mokalo. Wadwoko erokamano mang'eny ne chenro mar penj laktar gi lakteche mabiro ga ka. Iwinja gik matimore ka. SMS en 23600. Wakawo yweyo ka waduogo nyaka Ramogi Ajwang' to wadhi nyime kendo wadhi yawo line. Line en marango mondo migo simu mondo mipenja daktari nikech penjo eng'eyo. Kik idhi mabor kik isudi. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. And get to know some basics of first aid. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tutigia eliminate maundu mau. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Goriti ne kute kawuono. Timna kod TikTok ma en yath matiyo mapiyo, odak ndalo bura kendo yudo nengo mogonyore. Limagrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar TikTok 550 EC mondo chieg magi kod jamni odak gi makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you.
An kae aheri gi chunya te, aheri. Koro ine kaka wiya ok tigi sani. Ok ine ka anachung mana kae kawuoyo gi pichani. Sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860 *418# Ramogi TV enod jower duto. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. His last words were, I love you, see you soon. Familia mar Albert Ojwang oywage kendo medo sundo sirikal mondo migi ratiro wi nek mar wuodgi ma kawuono notimne lamo makende. Alishutiwa akiwa juu ya motorbike na akaweza kuiaga dunia. Ilikuwa na only one gunshot wound upande wa mbele wa kichwa. Nonro mar bero yango ni rawera ma jahigni 17 otho bang' ka nyocho chiele gi magine ng'anye gwenge mag Molo e kaunti ma Nakuru. This vaccine marks a turning point. With just a single shot, the typhoid conjugate vaccine provides up to 5 years of protection. Kenya ojiwo kenge mag kedo gi tuo mar measles kod typhoid masani koro kel chanjo margi.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo kacha tuoche mag ringruok kata mag pien lak. Daktari opimonwa ni thothne gibiro kokwa luoko lekewa e yo maber. Kokwa dhi ir laktar mondo mi ocheki kendo mondo mi ong'iyane. Ka bende samoro waneno ranyisi kuom ranyisi ineno ka ring laki okuot, ineno kogolo remo kata seche ma igo maswaka, tiwuondori no kine gini bro dongo kendo bro kelo ni chandruok ka ina mwaneno e picha mane daktari pimonwa. Wantiere kod penjo mang'eny to line bende waseyaw ka ntiere kod penjo to yie mondo mi go simu mondo mi ipenja laktar. Daktari ntiere kod penjo ka iluonge ni Ken kowuok Migori. Penjna laktar ni seche moko owinjo ka sukari ni e dhoge to seche moko owinjo ka gima remo nitiere e dhoge. Owinjo ka gima onyalo taste kata onyalo winjo remo kata sukari e dhoge. Kapok idwoko mano yiena mondo mi akaw simb Albert. Albert, hello, penja laktar. Yes, Dr. Ruth Nyajimo. Machiegni Albert. Yes, opaki. Opak Ruth machiegni. An gi penjo ariyo kende. Dhi nyime wawinji. Nitiere leke moko ma bedo brown. Sana nitiere awachi nitie kata oganda moko wanyalo luongo ni mage, but nitie kata kineno ka ngimagi githoro bedo gi lake ma brown. To ken tuo. Could be this one an inherited, or what is the type of this brown like mabedogi, but okay tuo? Daktari benyalo lero no ama. Daktari dhi lero ni mano kata doko ni wasebedo kod chenro ainano to kata kamano machiegni mondo mi duoke oyud konyruok. Ne wasebedo gi chenro no mano wacho ni nitie tuo moro en tuo mar lak ma ikelo gi chumbi mang'eny e pi miluongo ni fluoride. Koro nitie kuonde moko ma chumbi ni ng'eny kaka kidhi yo Ahero Kano Plains kochacha iyudo ka chumbi ng'eny e pi to chumbi no kelo lak bedo ma brown kamano. To mane tuo mwaluongo ni dental fluorosis kamano mane ne wasewuoye. Kata kamano inyalo yudo chenro mamoko kendo wabo bedo kod laktar obo medo pimonwa kaka inyalo konyo ponono ni dwani mondo miyud konyruok. Ne jawinjo mane wacho ni entiere kod samoro winjo ka gima sukari kata remo nitiere dhoge. Chandruok nyalo bedo ang'o? Shida ni kanye? Koro nitie mokwongo picha manwa nyiso mar chilo mang'eny lakcha. Chilo no tek kamano lakini onyalo tur owuok to samoro iwinje dhogi. Koro mane minyalo winjo ni sukari. To remo en kaka nowasewacho ni ka ring'o mar lak nigi tuo to kendo kuot kirudho laki tiyudo ka remo bede dhogi. Mano e tuo mar lak. Lakini nitie jomoko mantie ga gi tuoche moko miyudo ni waluongo ga ni acidity e igi. Kiyudo ka kichiew gokinyi emiwinjo remo no nyalo bedo ni acid manie icha nyalo bedo ka duogo to koro koduogo tiyudo komiyo kuonde gi iyudo ka remo wuok. Mano mana kichiew gokinyi iyude dhogi kamano. Lakini ka en ma sama irudho laki to kata sami chiemo to remo no nyiso ni in gi tuo mar ring'o mar lak. Aneno ka ntiere kod simb Dan, hello, penja laktar. Sana biero kan menye na. Machiegni Dan? Yes, penjo machanda. Enne atebedo gi lak ma itido didek. Timang'o didek? Lak osetido didek. So achielo bende biro mana bang' mane dweche moko ariyo adek. Ochako kelo rem. Ere kaka inyalo konya ka to kasto machielo bende ginyalo biro machiegni gi kuma ji nitie ei gweng' ma yudo konyruok. Samoro ng'ato dwaro kony kuma gitino ma mondo oyud fare mogiyud puonjore bedo matek. Intiere kanye Dan? Dan no biero ni kilo nyanya skul e Rongo sub town. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Yieno wakaw simu machielo. Hello, penj laktar. Awito jawinjo na Otieno akwayi ni mondo mi duok kendo mondo mi ipenj laktar. Winjo penjo mar Dan daktari? Winjo penjo no. Koro gimokwongo ka laki odin ok nyis ni ok inyal kendo yudo tuo e lak no. Koro jomoko dhiga idino laki kasto ok irudh kaka nwasa wuoyo maber chago kinyi gi godhiambo. Koro lak no yudo tuo kendo lakini ka oyudo tuo kanosadine iyudo ka tuo ni e buo e lakie. Koro king'e nyaka laki chak rami. Kasto tuo mar lak achiel ok dhie tuo mar lak moro. En ni
rudho lak gi rito lak kaka nawawacho mbele cha ok timre maber. Koro yudo ni leke gite sami chiemo to gite gi chiemo. Koro kokirudh laki to achiel nyalo yudo tuo mokwongo kasto moro luo. Lakini ok nyis ni mano sadin ni emomiyo moro no yudo tuo kamano. Enena lak kalak gi chandruoge ne. Lak kalak gi maro. Kae to wacho kacha ni entiere gwenge mag Rongo. No wacho ni samoro ntiere mabor makako nyalo yudo onge. Rongo Migori County hapa ntiere lekteche mang'eny mokalo mag lak. Mori nyalo wacho mano matin? Ntie Royal Dental, ntie Migori. Koro mano inyalo dhi machiegni. Tabu mantie e thieth mar lak ni en ni watiyo gi gik mang'eny, mashinde ng'eny minyalo manyaka thieth godo. Koro mondo yud ni inyalo kel gi kuonde te tek. Lakini sani serikal temo mondo kata osiptende ma ntie gwengi oyud mashinde go. Tie kuonde moko mapok ochopo, lakini kochopo to koro inyalo yudo thieth machiegni kodi. Morris, hello, penja laktar. Api ni Arus. Morris kawuok Rongo. Machiegni Morris. Api ni pinna daktari ni to lak ma yende sonya kende. Ang'o manyalo kele? Koro mokwongo kaka ne wawacho ni nitie kudni e dhogi ma ka chiemo okiluok chiemo modong' e dhogi maber to golo gima luongo ni acid cha. Mano sonyo lak. Acid sonyo lak. Sonyo lak. Koro kokirudh laki maber, kudni manie dhogi cha chamo chiemo modong' no to golo acid masonyo laki no. Mar ariyo nitie jomoko but mano timore e nyithindo sana. Nyithindo mok yud chiemo makare ka gidongo. Lekegi ok yud gik makare mag loso lak. Koro yudo ni lekegi yom to mano be sonyo lak. Ka jok madongo en ni okirudh laki maber kata in gi tuo mar dental fluorosis cha. Mano be nyalo sonyo lak. Kamano. Penjo machielo wacho na ka ni penj na laktar nitiere kod nyathi ma jahigni 5 leke ne otuch te milk teeth. Itimo nang'o to kapok idwoke yena mondo mi akawi Otieno. Otieno, hello, penj laktar. Machiegni Otieno. Penjo ni laka osebedo karama kuom kinde mang'eny. Wawinji Otieno? Awacho niya. Ma Otieno diga gwenge mag Masinde ariyo Mbewa. Wawinji? Apenjo ni laka osebedo karama kuom kinde mang'eny kendo olokore marakwaro ka nyalo tiyo mondo akony gima chalo kama. Bisedhi e osiptal moro amora? Oserama kuom kinde mang'eny koro agombo mondo daktari okonya. Bisedhi e osiptal moro amora? Ninjasedhi ne wakato. Kaito giwacho ni nang'o? Moro amora. Ntiere kako kwa tudre kode maber ahinya kata kamano wacho ni lake oserame kuom kinde mang'eny mokalo. Gima ng'ato timo ka lake rame kuom kinde mang'eny, kata koneno ka ring lak golo remo, kata koneno ka ring lak okuot, kaka gima wawacho ni en ang'o monego bed ni ng'ato timo daktari? Koro nitie yedhe minyalo tiyo godo dala, lakini kapok othiedh tuo ma intiere godo, shida no bro bedo kadhi to duogo. Koro yudo ni laki rami timuonyo yath to duogo. Koro lake ka rame nyalo bedo ni mokwongo otuch. Kok ni en ma kuom tuch nyalo bedo ni en gi tuo mar ringre mar lak ema kelo kuot. Koro nyaka odhir daktari. Koro nyaka odhi daktari mar lak mondo ng'i one ni ang'o makelo tuo makelo remni. Koro mondo mano othiedhi. Lakini ka in dala inyalo dhi osiptal machiegni kapok othiedh tuo no mondo mi yath mar rem. Yath mar rem konyo mana rem sano nyaka tokotiek chandruok. Koro nyaka chandruok thiedh maber. Antiere kod Evans Simu. Hello Evans, penja laktar. Yes. Machiegni? Na penjo kama daktari. An gi sida mar lak. Nitie laka moro mani ti magol mamedore gi to nokotiyo muoch mokalo pien malo. Koro kana dhi osiptal mondo dhi ng'ina go to nonyisa ni ring'o no nyaka ng'ade. Koro kano ng'adna ring'o ni laka nodong' kane neno. Koro sani sida mane godo pile ka chiew gokinyi ayudo ka remo ni e dhoga ma ang'ula mang'eny.
to ka nindo kata wacho mane anindo mana godiochieng' ayue matin bende ka buok tedo ka remo ni e dhoga. Awinjo ka daktari wacho temo lero kamoro kanyo ni samoro mano ni kelo ni asidi ng'eny e. Koro penjna maduong' ni to koro kaka mara no onyalo konya nang'o? Iwacho ni nitiere kanye, Evans? Gi sao ni mwawueni to an Nairobi, an Githurai. To osiptal to nadhi Migori Dental Clinic mano ng'adna e ring'ono last year dwe mar 7. Last year dwe mar 7 nyaka sani gino osebedo ka timi kamano? Ochaka 2014. To kana dhi osiptal to nonyisa ni nyaka kuong arom higa 28 koro kinyalo ng'adna ring'ono. Koro ambe nagomilia mana chopo e higano. Koro kana dhi to nong'adna go. Koro sida madong' godo mani koro remo ma ng'eny e dhok kata yweyo mana godiochieng' remo pukore e dhoga kata ni to gotieno remo ni wuok e dhoga. To gi ring laka bende nitie ndalo motimorega, nitie ndalo mokuot ma nyaka danda be kuot ma kata olawo kidwa muonyo tichuna. Erokamano ahinya Evans, otimore maber nitiere Nairobi, daktari nitiere Nairobi, daktari ma en chandruok ma en problem maduong' mokalo. Ok ang'eyo ni oduong' kaka nene ni koso. Oduong' koro iyudo ni lak moko tuch e dhok maber ka nigi piny tiyudo ka chiemo madong' e dhok ng'eny sana, ng'eny e kuma lakno nitie. Koro iyudo ni samoro inyalo ng'ad ring'ono mondo otem ong'i ka lakno dhi donje e dhogi. Lakini kako wachono ni lakeno pok odonjo, lakno nyaka gol. Ang'eni en lak ma ogik gi. Leke mogik gi sama gibiro e dhok iyudo ka nafas ok ng'eny e dhok. Koro mang'eny ok gi tuch ga e dhogi kaka dwarore. Koro mang'eny mondo shida no rum inyaka gol lakno. Idhi gole nang'o daktari? Ene lak, lagni no se bar, remo wuok, remo ni wuok kanye, sasa kuchiew to remo pong'o dhoge, samoro bende ring lak kuot nyaka dande kuot, ok onyal kata muonyo law, magi gi nang'o? Mano ne wach chilo mang'eny dong' e lakno. Koro lakno onge kuma moko osechopo, ok otuch maber. Koro samoro amora chilo dong' kanyo, to chilo kobet kanyo, kata irudh laki maber nade, ka ok otuch maber, tiyudo ka mswakni ok donj kanyo maber. Emomiyo sakasa osiko oyudo tabu mar kuot gi remo no. Infections. Koro iyudo ni wantie gi kaka wagolo giga, moko tuch maber go. Nitie kaka wadhi wagolo chogo momake, iyudo ka chogo make momiyo ko tuche dhogi maber. Koro dwarore ni wagolo chogo no kasto koro wanyalo golo lakno mondo kanyo umre ochangi mondo kik chiemo samoro amora ma ochiemo chilo dong' kanyo. Kaka shida no bro rumo. To wacho kacha ni no nyise nyako chop higni 28. En ang'o gi higni mantiere procedures moko mok nyal timne jomoko nyaka chop higni mamoko? Koro ka bire lak mondo chop igni kano nyise kamano, chal ni kano goye picha ne lakno chalo ka gima onyalo tuch podi. Lak mogik ni donjo ga igni 16 gi 24. Koro yudo ni samoro ne chal ka gima onyalo tuch bang'e. Koro daktari oneno ni we ong'i anena, omiye nafas, ogol ring'o manie wiye, oneko nyalo donjo. Katabu no pod nitie sani lakno ok odonjo, ok otuch maber. Koro nyaka gole agola. Onge thieth moro. Aneno ka penjo ng'eny ka daktari, penjo ng'enya mokalo kang'eyo ka nyalo kawo simu achiel kata penjo achiel, kata kamano wach mogik minyalo weyo wagodo kotenre kod tuo mar ringruok mar lak mawuoyo odiochieng' ma kawuono ma bende waneno ni chako matin to nyalo chopo kamoro ma koro lekeni nyalo lwar kata kendgi. Wach mogik minyalo weyo wago en nang'o? Wach mogik en ni tuoche mag lak mang'eny inyalo geng'. Tinyalo geng' gi ka irudho laki maber diriyo gokinyi gi godhiambo, to kendo iluoko kind lekegi gi usi mar luoko kind lekegi, to kendo nitie seche moko ma daktari nyalo miyi pi mar luoko lak makende mar dental. To kendo nyaka idhir daktari mar lak diriyo e higa mondo luok laki, ong'i ka nitie tabu moramora, chandruok moramora mabiro minyalo thiedh chon kapok ochopo kuma koro lekegi lwar.
ka pok ochopo kama leke gi lwar, manyiso ni nyalo chopo kamoro makoro leke ni lwar alwara kendgi nikech chogo rumo, ringo rumo, onge gimo mako lak koro lwar alwara kende. Geng'o ber maloyo thiedho e gima daktari temo nyisowa e yo machuok. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari, inyalo yudi kanye yore mag tudruok mag simu kata kama wanyalo bire ma wayudi? Iyuda Nairobi ka clinic miluongo ni InSmile Aesthetics nitie Kileleshwa ka. To namba mar simu mar osiptal en 07 93 455 455 07 93 455 455. Erokamano nya daktari amor mokalo kendo aduoko ni erokamano. Ageno ni bobiro kendo odiochieng' machielo wagoye mbaka kendo aduok penjo gi ng'eny mokalo to thoth gi ok waduoko e chenro machielo mar penj laktar. Kamano. Ne daktari marwa en laktar molony mokale weche mag lak, entiere Nairobi ka. Ageno ni kawo namba inyalo tudori kode mondo mi oyud kaka wanyalo konyore. To maduong' mowacho ni en geng'o ber maloyo thiedho. Rudho lak diriyo odiechieng', neno laktar mar lak diriyo e higa. To maduong' moloyo rudho laki kaka dwarore kiloko nyaka kind leke nigi usi ma owinjore mar luoko godo kind lak. Ne daktari wa erokamano makende. Ne jowa mochung' ne picha kaachiel kod duol erokamano makende. Ne jowa mochung' ne weche mopogore opogore momiyo chenro ni obedo kare. Director na Lindsay erokamano mang'eny. Producer na Papecho Okoth Nyameja erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni kik obeda beda mbaka to wang'ia ni kaka wanyalo rito ngimawa maber nyaka lekewa e yo makare nikech ngima en mwandu. Oriti masane.